Duoko penj mar klas 12 ma higa mokalo okelo mor ne thoth skunde, jopuonjre kod jonyuol ka skunde moko jopuonjre duto dhi e mbalariany. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kalando duoko gi nyoro nowacho ni kwan jopuonjre ma nyiri kod yawuoyi ne odwa rom kata bed ni jopuonjre ma yawuoyi notimo maber moloyo ma nyiri. Kamano bende osingo ni jopuonjre duto manotimo penj ni dhi yudo tiegruok mamalo moting'o nyaka TVETs. Odhiambo makawuono emene wach wantiere kod Dr. Mary Goreti kawanono godo duoko mar penj mar K.C.S.E mano ma higa mokalo. Oimore, happy new year. Higa ni happy new year, higa maber Jael. Erokamano. Amor kuom biro higa manyien mondo walosre kendo e weche mag mine. Bana kaka iseng'iyo e weche mag somo mabende kata duoko mar penj no, in king'iye gi pachi inyawache ang'o? Awacho ni adwoko ne Nyasaye erokamano ni omiyo Kenya timo matek mowaduoko gine wang'e. Ing'eni corona nje oduoko wa chien, omiyo kata nyithindo somo haraka like last year gitimo klas 12 gi dweche 9 kende. Njo tek kabisa, to mago duto koro osedhi maber kech koro sani ji nyiero moloyo e pinywa ma milambo. Kendo natimo maber ahinya kabisa. Koro mano omiyo kata ka nje chandore koro kendo gimor nikech duoko koro osewuok. Koro janyuol nendo watimo nang'o bang' mano. E duoko ni bende penj osebed kigolo to mae jogi timatima maber koso nitie wach mar kuo mar penj manintie nikech waneno ka nitie skunde mamoko ma jo klas 12 duto te dhi e mbalariany. Kech jomoko wacho ni ok en gima kawaida. Mano ni kare koso jopuonjre timatima maber? Gitemo ber gi kanyo wantie kar ka iparo higa mokalo. Nwajiwo gi mondo giti matek, gisom matek nikech incha gin chien to koro giwinjo wach. Koro jomo okwalo okoyudo duoko margi. Koro biwayudo duoko gi magi nyiso ni nyithindo okwalo penj. Tich gi matek ema koro miyo aneno ber makama. Koro mano poch gi pak mathoth ahinya. Nikech wachno mar kwalo penj bende ka ipenjo jatend migawo mar somo to en gima noling' e thi. Jomoko wacho ni ok odwa wuoye. Owacho ni joma nokwalo penj gisekawo okang' makamanero. Nikech wanyaparo e higni machien kanigolo lendo makamage tiwacho ni e penj ni endi bende kuo mar penj notimore, joma kamagi osemaki kata skunde maromo kamendie ong'ad duoko margi. To mahiga ni to wecho ling'aling'a thi. Mano bende kaluwore koda jotelo mamoko mag NAT kata KUPPET ne wacho ni nyalo nyayo wach mar kuo mar penj ka bende ok owach ni okang' makama okaw ne joma noyud ka timo tim makamano. Okang' ncho osekaw ne joma ncha yud ka kwalo penj to be wan kata kancho yudi kikwalo no kende ming'ado kata ka ne en paper 1 no kende ming'ado moro cha ok ng'adi. Koro olokore kendo mar ariyo ok landi ni skundu no rete kurni achiel moto ring'o ni kende milando ema minister gine ong'ado mare kata moreme no ng'adi mokalo no ng'adi. Koro nyicha ber nikech chon chaka ni oyudi kitimo achiel to skundu no te ing'ado. To sani indi gima nyo minister wacho ni jopuonjo timo moncho yudo ka gajore gi penj gero. Pepa ma yudi no eming'ado to modongo to ok ng'adi moko yudi no ero. Koro mar ariyo skundu no bok landi nyinge matek mondo mi keth nyinge skundu no ero duoko umbe chien. Koro miyo ober gimotim ni ber. Koro ng'ato kawo msike kende. Ok iting' msik jowadu mang'eny go. Jowadu kawo msiki. Inem kawo msiki no kendi. Koro pade mano ber. Biwacho ni en gima kare. Kapok wadhi ahinya weche mag donjo koro e mbalariany en ni South Nyanza, skunde ma South Nyanza ahinya wacho ni Kisii, Nyamira gini nitiere koda modhuro kabisa king'iyo skunde kaka skundo timo pacho kae. Mane nyawacho ang'o? Ober nikech kata chon kancha ndalo mana machon kabisa skunde gine timo maber. Homa Bay, Asumbi, Goro Sare, Sawagongo, magi skunde mane ji ong'e ni botimo maber. Kanga giri ne timo maber nyaka chon. Koro miyo ok en gimoro malich ahinya. Skunde leka Wangapala giri, Dudi Girls, Kuru Girls,
Obera, St. Albans, Ulanda, Rangala, magi skunde moko machon, owero giri skunde machakre 1968 giri gwero, magi jok gisetimo maber ka. To wang'ni gitimo maber kabisa nikech nyicha gijiwore, nyicha gitimo sinani, gidwani mondo wadog kaka nyicha otimo chon chande. Nikech chon kata kane idhi e graduation ceremony, iwinjo mani Akinyi, Onyango, Otieno, Odhiambo, koro ma dok kamano kendo. Duoge wang'e kendo. Mae mwadwaro, tich matek, nyithindo go timo maber. Koro ka wang'ni ka koro ibo luong ji, to luong go biye kendo. Mano ber kabisa. Sano bende jomoko penjre ni nitiere nyinge mamoko mag skunde mamoko mane rienye kinde machien, to e penj ni to ogiwinjore ka achiel kuom gi ka wach ni starege ni choncha mage nyinge ma bende idwa ni okongo chak godo kata bed ni sani ok otim ranking but ing'iyo kaka mantiere koda A to gi mean grades mag gi. Stare to kata ko winjo nyinge to ken buoka ahinya nikech nyaka Griffins to mano mako sare matek ahinya ok gisedhi maber, gisedhi ka gidok chien kamano. Koro miyo aparo ni Griffins no tiyo maber to bang'e lokruok nobedo ok obedo lokruok moro ma nyithindo tiyo matek. Koro dwani mondo non to management chal nade kanyo ero to gibiro medo kech Stare chalo ga Alliance, chalo gi Maseno, chalo gi Mangu. Gikawo the top best maber te ema gikawo. Koro ka ginyal wuok kar kendi to nyaka wanon ta ang'o marach to migi gimoro amora ma gidwaro mondo gibed godo. En management koso en ang'o ma ok ber. To ma anto ka wach ni nang'o nyaka Griffins to ogisedhi maber ahinya. Gisebedo ka gidam kidam gidigni samoro ginan namba 3 4 kamano ok osebedo maber. Mano bende di kel penjo machielo nikech e juma mokalo joma nyithigi donje form 1 ni neno ka jonyuol manyo skunde kunyisa ni skul ni chalo nade tinjo jomoko ka duoko gi ni dhi kanyo principal mane ni komacha ema ntiere kanyo manyiso ni nyithindo dhi timo maber. En ting mane ma jotend skunde kata skunde madongo principals kata head teachers nitiere godo e performance mar school? Ka head teacher man principal winjore gi jonyuol to be winjore gi nyithindo maber to be winjore gi jopuonj kendo klose maber ne nyithindo timo maber. Ineno kata sani endi skul moloyo ji K.C.S.E ni endi Nyabirigo principal makanyo no Maranda. Tingi kaka Maranda sudo kata maber nyaka ni kata 844 kata kapu 844 chakre. Kuro nyiso ni tich ni maber oluwe kuri chunde odhi goro kuri chunde kech last year ne gikalo to wang'ni kuro gikalo ahinya. Nyiso ni utiyo matek gima notimo Maranda chande odhi go ko chande. Kuro mane gima timore kendo mar ariyo bende ka jonyuol bende oyie tiyo gi jatend skul maber nyithindo bo yie winjo gima jatelo nyiso gi jopuonj bo yie winjo gima gitimo to ber kabisa. Koro mano miyo jopuonj matiyo matek bero skunde gitimo maber. Wamedo weche mag somo wantiere koda jopuonjre modhuro ma bende koro dhi donje mbalariany kanyakla kod mamoko bende mawach ni ok dhi donje mbalariany bende dhi nyime gi sombgi ka gidonjo nyaka e TVETs. To ka wang'iyo kwan ni gi chal mag mbalariany ma pacho ka sani waneno ka thothgi ywak e weche mag omenda giyudo omenda maber. Egerton University mana juma mokalo ne ywak aluore ni lecturers magi ok ochul to jopuonjre gi bende medo dhi weche mag help bende kelo chochni maka kod kacha. Chal mar somo mbalariany ahinya ne jopuonjre masani dhi donjene dhi chalo nade? Kodhi bedo maracha nyingi Kenya Kwanza nyo oseng'eyo ni nitie ng'ikruok. Nitie winjo kata juma mokalo kan jatend piny loso to nowacho ni Vice Chancellor ma Egerton for example notere court gi jogo mondo timo gi management mondo tuwegi kecho gipogi chulo mshahara to koni mano gik mabro rumo. Koro wageno ni jatend piny oseng gima chando kunde mag somo obro chiwo pesa maber mondo jopuonj ma kunero oyud mshahara kaka e wang' sa kendo gin bende nyithindo bende olos wach gi mondo yud help. Kech wacho ni help bende ibro dhi bedo gidhi riwe gi other bodies mondo koro kik kata ging'e moloyo jopuonj miyo jo TVET
pesni idhi riw gi jo help. Koro koseriw gi koro ing'eyo to jomage mwatero university to jomage mwatero colleges gindi to pesa di mwatimo. Koro wageno ni Kenya Kwanza ka olore ka gisebedo ka giloso e yore mag somo, wageno ni gik dhi losre e wang' sa kaka sa dwaro. Wane matine wach mag TVETs, jopuonjre mabende koro dhi e TVETs nikech nyaka ne chak gi pod ntiere ywak ni ok giyudo jopuonjre moromo. E TVETs moko bende giwacho ni pesa mathoth modhuro noket mar loso gi ma gibedo equipped gin gi gik moko mak mana ni jopuonjre ok dhiye. En ni pach ji pod ntiere ni magi kuonde ma jomorem kende koso ang'o miyo ji ok dhi e TVETs gi? Gimomiyo ji ok dhi e TVET en ni kane wazunge owuok Kenya ka nokel somo mar white collar job, somo ma white collar bibede e ofis in karan indiko. Koro jok mane odong' kaka nyapara oko no ka jogo ma ok nigi lony maber. To king'iyo ndalo manyobiro ni endi nyo wadwa keto nyithindo ahinya e universities mang'eny moyaw mang'eny modhi mang'eny to nyo koda keto sinani e colleges madiere giendi. Koro kancha Jubilee obiro no kancha gitemo ma gitero pesa TVET to gitere koselewo nikech pod nyaka nyo gi change gi lok pach nyithindo ni blue collar job bende en tich moro maber kendo en gima yudore mapiyo piyo to boko nyisi ni fuwo nikech kata kidhi e mbalariany wawach kuom ranyisi ni Medusa achiel kuwuok oko to dwaro jolwedogo 5 mondo ti godo. Daktari ko owuok oko dwaro jolwedo manasas kata 5 mondo tim nade oti godo okonye. Koro miyo madiere ni endi neno don los nyithindo ka oyie to mondo tim nade kik neni blue collar job en tich moro modok chien. Ok en kamano, en tich moro maber maka nyithindo manyok oyudo C+ to gichien giendi giyie gidhi adhiya gilos gidhi e TVET go. Bang'a TVET no ero ok otam gidhi e university, ginyalo dhi magimedore. Koro miyo pod onge nyathi morem, an kipinja to onge nyathi morem. Chakre ja ino ok orem ntim na moromo godo ka morome kechi vijio maben onya bedo no chwanyore kae to kodhi mbele to miya thuolo dhi e gine TVET go mondo oyud lony makende to be gikonyowa kabisa. Nyawinjo mbaka moro kawacho ni nyithindo ma nchodong' kata mana 8 moko dhi e secondary timo maber e kor gweng' moloyo jok monchodhi gik 12 kata mogik e university. Kicheno ng'eni kanye muremi kanye mudong'i. Koro otimo sange matek muti matek mochak loso family ne chon kabisa kong'eni kanye mudong'i. To jomodhi 12 giendi nigi ng'ai moro ni gidhi malo gidwaro gima romore kodgi. Koro sama gin ng'ai ne ero giketho sa mang'eny. The same moa university ne ero kapok ndike rito tich ni bro ndike samote mama to nyathi manyoe chako timo mare puro puothe moro go ande moro en ga pikone moro ngimane dhi mbele. Ero kamana nya merigoreti sawa aneno karumo to samorumo gi wachni mogik madwa ni mondo imiwa en kaluwore koda penjo mabende ng'ato penjo kendi kaluwore koda antiere school moro yo Kitale ma gin duoko margi ochako mana gi D+, gin gi jo D+ gi jo E school makamano kata jopuonjre mabende otimo kamano ero. Ang'o ma inyalo nyiso gik miyo wachni mogik? Mana manyogi mana magikayo ng'eni duoko chalo gima ni chalo ng'ama puro puodho. Ipuro e puodho lure loso puodho kaka yiero kodhi mipidho kaka doye kaka irite. Koro nyithindo giendi kanyo giikore malong'o to mane magikayo. Koro kaka sekayo mano ero ok mogik. Wan gi TVET sirkal loso maber gikawo gidhi mondo gichok monyogi yaye gidok chien. Ero kamana ahinya. Mano intie gi wach machielo mana mapiyo joma mine ok odhi maber ahinya nyithindo manyiri ok odhi maber ahinya chop dologi gichakore kata mana jo A chuo yudo A mang'eny 875
nyiri mna 271 manok bernwa. A minus nyiri 1000 chwa 4000. Kidhi kamano ero kiro kidhi D ki E nyiri ng'enye moloyo ang'ono kidhi D minus nyiri 84. Otim nade mana mapiyo ang'o makoro timo jo malno nowach skunde mag somo gi jonyuol gi jopuonj wang'ini nyithindo ma nyiri giendi ok odhi marach kaka gidhi marach nidi kicheka kinana D plus kadok chakre C minus no chakre C steady nyiri oyombo chuo nyiri ng'eny chuo tin to chakre chuo ng'eny nyiri tin waloke uru kata wabalance uru. Erokamano ahinya mano Dr. Birigoreti mabende watogodo wanono matuta duoko mar penj mano mar K.C.S.E mano mahiga mokalo mabende noland e odiochienga manyoro en twak noero mabende pod biro dhi nyime kendo pod wabiro medo mana nono nie kinde mabiro kik idhi mabor pod wantiere kod mamoko ma wadugogo.